Erokamano ahinya VOJ. Yeah. George mawuok Rarieda owacho ni criteria, penjo ni criteria yes mar walo grube mag mond liete. Yes. Gima nyalo wacho kane wachako higa mar 2023 yes ne wachako kane wamanyo group matin tin but sani okanya wacho ni wamanyo group grube gi sani bira okendgi gibira kendgi. Okay. Ya mata ka George ma owacho ni wuok Rarieda ni ko neno ni en gi group moro kocha mar mond liete to mond liete go chandre odwaro ora wantiere gi social media, wantiere gi Facebook page wa mar Widows Empowerment Program. Okay. Namba bro weyo kaindi wantiere be gi TikTok te jomo se oronwa gigo through those social media handles. Yeah, mo de moro mo gi grube go eko. Yes. Penjo mar ariyo en mar mond liete ma uso mwandu ma yoche gi wacho ni ka gidonje tineno ni rach. Gene kata mo mai ni chiliel Maria ke maloso ode. Mofuwo mno ka donje aola manono kendo maketho gik moko. Onego bedni main ne mond liete duto. Onego bedni gima jaduong' ne Nyasaye okawo to weigo. Onego bedni kaber tiboresha timedo okikethi okitieki nikech intiere gi nyithindo intie gi nyithindo ma samoro koro wuon gi onge in ma koro gineni. Onego bedni gimoro amora mantiere mond lietego onego bedni rito maber kabisa nikech onge kama kony moro manya wuoke. Nikech acho pile mond liete nigi ji ariyo. Mond liete nigi Nyasaye to gi sirikal. Mano momiyo iyudo ka sama nitie wach moro amora koro ka sirikal mond liete bro ringo ka chief ubro dhi ka polis kanye monene konyruok. Mond liete bro bedo ka ino kogo chonge sate chonga gilo ogo chonge mondo Nyasaye otim nade okonye. Koro onego bedni gik mantiere matin ma jaduong' na wego onego riti. Yeah. Okay. Ago erokamano ne jatelo mowacho wach Awendo. Awendo nwasegere ot kendo wamor kabisa ko onyalo timo nene wach no ero. Ngato penjo kanto, is this the same program ma Osako Junior nitiere? Yes, it's the same program ma Osako Junior nitiere. Yeah, okay. The same program. Penjo moro ngato wacho to Kibra Nairobi ka bende nitiere mond liete. Okay. Gima nyalo kwayo wacho sane wasewuok oko mar Nyanza. Tineno kuwuotho kamoro amora. Wabro biro kamoro amora. Okay. Kaka mana Nyanza kocha ne wasetemo ma wuothe wards te. Onge ward kata chiel mapok wadhiye iluwo Nyanza. To kaka nwasewuothe wards te wabro temo wanyon counties te sani. Already injo ka ngisi ni last weekend che wantie Machakos. We'll be here in Nairobi. Okay. And kwa yodo groups even from Nairobi wabro biro. Okay. Kech Raymond Omolo en jatelo mar jite mar Uganda duto. Okay. Odwa ni kendo ober ngima mag mond liete, odwa nosir somo mag nyithikie kod ngima mag Uganda duto mag jo Kenya. Okay. Yes. Ngato penjo ka wach PWDs. Yawinjo ka wacho seche ma wuoyo mokwongo cha. Wacho ni seche moko wadhi to kwarado gi mond lietege. To wayudo ka samoro chilielo biro gi nathine mokuodhi. Situations ainago wasetero wheelchairs. Situations ainago wase kwayo gi mondo wang'e kaka ginyalo register nyithindogo e Inua Jamii gi gine mar nyithindo. Mar jomong'ol. Situations ainago PS Raymond Omolo osetemo matek kabisa mokonyo nyithindo mosechulnegi school fees. Okay. Ma ong'ol masome special schools. Osetemo moko moro nitie mano oniga ni adala to nwakawe motere wamanyo ni school mar special schools gi motere mano nochulne pesa higa achiel full gi PS Raymond Omolo. Okay. Koro mago be watimo. Koro ka Inua Jamii gima nyalo wacho last time mane otim registration mar Inua Jamii. Yes. Widows Empowerment Program through PS Raymond Omolo ne otemo matek motimo registration ne ji. Okay.
en Nyanza. Ne wawuotho Kisumu, wawuotho kamoro amora, ne wawuotho nyaka Migori. Ne wawuoth gi tim nikech iyudo ka samoro ywak mane nitie mang'eny kuom mon liete. Ne ginyisowaga ni samoro ituotogi. Iyudo ka jomoko matimo registration ka nene to nikech samoro onge ng'ama diang' chwal kata wach ni kochopo to en kodhi ga ndikore pile pile to ok ndike. Ite odhi adhiya gine ma pile no to kochopo dak ma nyinge ok wuogi. Kane ywak no nowuok no kabisa to ne watemo ma PS Raymond Omolo kano tudre gi ofis mar social development ne otemo matek mo register kendo wan wawuotho personally kaka timwa mar PS Raymond Omolo mar Widows Empowerment Program mo watimo registration ne mine mang'eny kod jodongo mang'eny kabisa nyaka nyithindo ma ong'ol gi jomo